Mombasa. Koa Mombasa nyaka Mgajwang' teri nyaka e kaunti ma Siaya wayudo ni riwruok mar jo ohala e chiro ma Sega e kaunti ma Siaya motisi ni Sega Duke Development Organization onyiso mor kod ber mar riwruok margi no osekelonegi kokalo e siro mopogore opogore koriwo koda ka mago mag piny owacho. Riwruogno wacho ni gin kod mor ewi okang' ma tend kaunti okawo mano mar keto tenge kar chungo loche mag trela masomo mwandu mondo mi oduok chien dhugruok e chirono. Ne giloso e romo margi ma higa ka higa kama gipuoyo okang' mar biro kanyakla mar ohelni matindo ma sani ojiwo dongruok margi. Theme marwa en ni when you save a cent, make a lot of sense. Duto ma kabed ni wanyalo riwore to county government bende riwore kodwa gi grube mopogore opogore and most grube motegno mondo okonywa. Wanyalo golo dhier man Siaya County ka nikech wanyalo yudo pesa mwapuonjogo nyithindwa. Wan kod gombo mondo walos wager e lowo mane wasenyiewo ni academy. Academy mondo wager biro miyowa mondo wayud nyithindo kata ma ok nyal to wanyalo keto ka kae mondo gisom mondo gibende gi achieve gima nene ok ginyal timo kwariwore kanachiel. En ranyisi ni vikundi ma magwa gi obed man Sega, obed man Jera, obed Lela, whichever place men go i North kae to kata the whole of Siaya gin vikundi ma ka samo mi support to nyalo timo wonders ma samoro ok wapar ni inyalo tim kae.